Wadonjane weche mag ohala ni bad migao mochung' ne rango rang'iny mar mwandu e pacho ka endi men KEBS oseketo kidienje mag nonro ma ibiro tim ne mwandu mag GMO ma ichano kele pacho ka endi. KEBS bende osechuogo laboratory ma ibiro tigo de puodho chiemb GMO madonjo Kenya ka. Jagoro mongirore migao mar dongruok mar kembe Juma Mukhwana oyango ni piny owacho oseketo tudruok makare gi jolony mowuok e pinje mopogore opogore mondo ne ni mwandu mag GMO go odonje Kenya ka to obedo gi midhiero mora mora ne jo Kenya. Giko ne gi nonro to dhi tim makare kapok ochiw chiemo go ne jo Kenya. The future of this country is for us to promote small and micro enterprises that are doing small business to actually grow. I lived and worked in the US. And people there are actually eating GMO food. And their life expectancy, my brother, for women is 82 years. And for men is 81. Our life expectancy here is quite low. On the issue of GMOs, KEBS has established a laboratory for that purpose. That has been there, and we invite you to actually pay a visit to that laboratory. And we have developed a number of standards.